Piny Kenya yuago jalendo marahuma mar wang' jowi Kasavuli mawito ngimane ka en jahigni 60. Kasavuli ma osebedo ka kedo kod tuo mar kansa nonindo tieno ma nyoro e od thieth maduong' ma Kenyatta. Jafwambo marwa Wycliffe oko nigi ler mathoth. Tho mar Kasavuli noyangi okinyi ma kawuono kod director e od fwambo mar KBC Samuel Maina kowacho ni nonindo e kinde manomedo yudo thieth e osiptal maduong' ma Kenyatta. Jo Kenya moting'o jotelo oro ote gi makuyo ne familia mare. Jatend piny Kenya William Ruto opoe kaka jafwambo mane riek, mane lendo ne liu kendo mane jambola. Minod jatend piny Kenya Rachel Ruto bende oyuago Kasavuli kaka miyo mane nigi mich makende mane lando weche manyien e yo moyiedhi. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne okodong' chien e oro ote makuyo ka oyango Kasavuli kaka jalendo mane oketo maino e tije kendo kelo lokruok e sekta mar fwambo. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula bende ne ochwalo ote mage. But she will be remembered as a pioneer woman newscaster in Kenya when KTN was created to compete with KBC, and it was the first color picture newsprint, and she did a fantastic job. Director ikambi mar fwambo mar Royal Media Services Washira Waruru bende oyuago tho Kasavuli ka oparo kinde mane gitiyo kanyakla e kambino. Kasavuli nochako tij lendo ka en jahigni 18 kende. Ne yudo thuolo mar dhi e yamo kendo bedo miyo mokwongo ma jafwambo e thurka ka ne wang' jowi mar KBC ma kinde no ne od fwambo achiel kende e thurka gi nying mar Voice of Kenya kata VOK ka bang'e bende otiyo nyaka KTN. Israeli President Chaim Herzog has asked Transitional Prime Minister Yitzhak Shamir to form a new government. Kuom kinde malach bende ne otiyo e bwo kambi mar Royal Media Services ka en jalendo e wang' jowi mar Citizen kendo toke no tayo chenro mag lendo e kambino. Thank you for joining us on Citizen Live at 9. I am Catherine Kasavuli. Bende ne oyango kinde ne kambi mar Royal Media Services gino mane owacho ni wiye ok nyal wil godo e ngimane duto mag fwambo. Royal Media Services is a wonderful experience and it really is an amazing place. I joined Royal Media Services in 2007 and I've never looked back since. Jalendo no mabende en min wuya chiel ngimane duto ne pando moro tamo ka bende ne thuolo mar goyo sigand ngimane ahinya to e wuodhe mar fwambo. So I'm there, I'm reading news and this guy starts banging up there. Didn't the light fall on my head? I stood up. I just stood up and looked at the light. The camera is still on me, you know. Tok bedo kukum kinde machuok. E dwe mar auchiel higa mokalo Kasavuli ne oduogo e dala ne machon mar fwambo mar KBC kama ne otime chenro mag weche manyien ma otisi kaka Legends Edition. E ngimane bende ne oyudo mich ma opogore ka higa mar 2008 ne oyudo mich mar thuondi mathurka ma idendo kaka Order of the Grand Warrior of Kenya gima ne en jatend piny ma kinde no Mwai Kibaki. Kambi mar Royal Media Services bende kuom kinde malach biro paro Kasavuli mane okelo lokruok e paw fwambo mathurka. Wycliffe oko, Ramogi TV. Ramogi